Rowere e kaunti ma Migori matimo ohala kod mago matimo pur mar ohala ywak ni nweng'ogi osedok piny nikech rach mar lwasi mar timo ohala ma okel kod pek mar ngima e pacho ka. Juma miyowa ler mathoth. Rowere osebed ka ijiwe piny Kenya mondo bed jogo manyandike giwegi e kindeni manok mar tich kod kwako pacho kae. Moko kuom rawere temo manyo nweng'o margi ka gichako ohendni ka moko bende kod donje pur. Gwen ga mokwongo notho, ng'at mane nyalo mako lweti ma connecti kata mana gi government, county government or development partners kata matimo ni training mar iluongo ni agribusiness management ne onge. Ojende gi ma oriko ni wuoyo e kinde tiegruok e yore mag pango kaka ginyalo tayo ohala romane obagi korwogno mar Farm to Market Alliance ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori ywak ni sani kata mana chako ohala kata pur ok yot kata matin. Ng'iyo weche mag taxes ji te ywak nikech kaka business plan sani dwaro ni kitime to nyaka register biashara mari. To king'iyo pesa midwa golo kitimo goro registration ikaw license kuom kanjo. The business environment tek sana ne ja youth. Onge Kenya kae koro yudo Farm to Market Alliance watemo jiwo mondo rowere gi bende obed ni gini jogo ma are self-employed e weche mag pur gi pith kar kae. Ka opogore kod onge malwasi makare mar timo ohala kaachiel kod pur, ne oyangore ni wendni mathoth ma rawere gi koro chako bende koro tayo moko ketiyo makare ma itagi godo ma bende koro miyo thothgi koro gore piny. Kana timo assessment, jok mane nigi business plans mane ginyalo wacho kata ginyalo show ne gin mana ji ariyo kende kuom ji 30. Business plan bro miyo ing'eni tiyo gi pesa marom nade to pesa nigi iyudo gi ka giwuok kuonde mage gini. Gin machielo kendo obro miyo ing'eyo kata kiloso ohala e ohandi mitimo no kata iyudo lal. Iyudo ni ji chako ohala tionge gi plan tiwacho ni koki plan to be embele kanyo ibro fail. Ni gini dhi miyo walony maduong' marahiri madhi puonjowa kaka wanyalo manage puothewa kata gi gigo mwapidho e yono madhi medo wa yuto. Janet Omolo materruogno mar Market Alliance wachi kaka riwruok ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori korog mamoko gombo margi eni kara weregi koro chako wendnigi to koro gibed motegno nyaka giko. Iyudo ka seche makata idwaro ni mondo ikaw loan kata okonyi e weche ni mag ohala ni sana youths gi eki tibro penji ni to miwane na business plan kech kanyo emonyalo ng'eyo godo gino midwaro timo. E bwo chenro ni ma itiego rawere e yore mag pang kaka ginyalo tayo wendnigi, rawere maromo 130 e kaunti ma Migori oyudo thuolo. Juma, Ramogi TV, Migori.